chiegni uru nyikwara mogi Abila kaka ma wasebet kwa puonjre luo kitebe timbegi. Wang'iyo kaka kwerewa gi dewa nodak chon to kod dak oganda ma sani mondo wapuonjre wayud go wang'ayo ma ne kwerewa luwo chon. Na kara moga jwang' nogongero ng'ama ng'e kuma ae gima ng'e kuma dhi. Ma momiyo wagoga kom ka kinde duto mondo wang'e ni Ramogi ni noa kanye to ne odhi kanye. Ramogi gino nuriyo maber. Twak ma wan go kawuono mwagogo kom piny ka pod wadhi kod chike mekego dala. Kawuono to wadwa wuoyi chike kod kweche mekego dala. Kapodi kwachako twak Ramogi antika kod yawa mabe ka juok Ramogi jwang' bro piyo kuomgi. Bro fuononwa tiend wechegi kendo wawuok wapuonjre yo makare kaka Nyasaye ne dwaro ni Ramogi odag. E bathe tung' kacha antie kod nyakwar Tao Pogot wuod mur malanga e piny Alego Musa ni Ramogi ajwang' amoso kamoro amora ma untie nosawore uru. An nyakwar Tao Pogot uda kinyi nyara piamo koloko kola Nyalego nyaka. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula kod ochola kake kochung'. An ng'ama pielo matamre mosiga yiem to ng'ei kabisa ni osiepne to ling'a tikalo. Erokamano nyakwar Tao. Ramogi batha ka antie kod Bishop James Otieno mano wuod Alego piny Manyanga. Erokamano uru nyikwa Ramogi kendo odiechieng' ma kawuono mar odhiambo ni an Bishop James Otieno ma Kogola ma Jalego Nyadhi. An nyakeu jaka kum kombewa ma jaka ruoth modak Nyadhi skul kanyo. Tie Nyadhi skul kanyo kichopo tidonjo dalawa. Ang'eyo ni wabiro puonjore weche mag Nyasaye to kod weche mag Ramogi ajwang' kapok wachako to kaka pile wakulu walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano Nyasach Israel. Ruodhwa ichak miyowa thuolo kendo maduong' ma kawuono ni mondo wachak kod weche Abila mondo wakor weche kendo wapim weche mosechando piny luo mwalo ka. Nyasachwa miwa nemani miwa tekoni kendo in wuon kitelonwa ichako kod watieko. Wabiro pako nyingi duong' kuom yie Yesu Kristo. Amen. Erokamano machiegni. Erokamano Bishop kuom keto waila. Bishop kapok wachako twak achiko ite jopila Ramogi keto waila Israel. Ere rach kiwacho ni Nyasach Ramogi? Ing'e ni sama ne dhi chakre okinja Israel kanye makata nakiwinjo wende ma wawero seche mamoko kwa wero kata mag Kristo kata mwapako go Nyasaye Israel ni kae ma chakruok mar Nyasaye mar Nyasaye nochakore. Emomiyo dhog Kristo duto tete kamoro amora ng'ato wuoyo to inuang'o ka weche mag Nyasaye nyaka chakre Israel. Rach modi bedi ka ng'ato wacho ni Nyasach Ramogi. Ing'e ni Nyasach kinyalo wacho ni mano rach nikech ing'e ni jo-Ramogi go ne lamo Nyasaye kata na seche mamoko mane ne thuolo ma Nyasaye pok ochopo. Gibende ne gilamo Nyasaye nikech inyalo nuang'o ka jodongo seche mane jodongo dwa keto kata timo kata misango moro kata luswa moro ne gikete kama chieng' ae. To sama ne iwinjo ka giwacho ni wachome mana kama chieng' ae ka Nyasaye iwinjo ka giwacho ni Nyasaye noseyawonwa piny miyo koni ma kawuono gweth ae. Koro Ramogi bende ne kuom Nyasaye. Erokamano kuom ketwa kanyo. Ramogi ajwang' wadwa dhi twak chike mekego dala. Nicho wasewuoyo mwawinjre kaka ng'ato nyalo wuok dala kendo Nyakwar Tao nopimonwa kaka ji wuotho kopang wuoth kuna wawe kwachopo kama koro idwa goye dala. Naneno kochako mulonwa kanyo ni imoke mach to wach rombo nodwa lal gi wachno. Chien wi owil gi wach rombo. Nyakwar Tao Pogot adwa ni leri Nyakwar Ramogi ajwang' ni wasenyisogi kaka ji wuotho, ng'ama telo, ng'ama dong' chien. Koro gisechopo kama igoye dala. Nyisgi ni gin chike mage miluwo sama igoye dala ni nyaka dala ruoth. Wuod nyaka Abila neno ka seche moko isechako luongo wach rombo to rombo kendo nyalo ketho wuoyo makande. To wach miwacho mar mach kanyo ema ne warem. To ne nowinjre wawach ni Nyikwa Ramogi ajwang' gima mach nohero. Wuod nyaka Abila mach no yore ne ng'eny. Mokwongo mach no en juogi. Onyiso ne weche mag ler nitiere kanyo. Nikech kata chieng' kowuok chieng' en mach. To sama piny yawore ma koro iwacho ni ugwe wang'. Mano chieng' wuok en ler. Mano mach liel koro. Koro mano nyiso ni Nyasaye yawo piny koro yawore iwinjo kata winy mok gin dhano.
winyi ywagore koro mor gi piny ruga. Koro kata ka ng'ato be odhi go dala, machno ne dwaro ni mondo obedie. Koro machni en bende nene oriembo nyaka uri maricho machalo kaka thuonde manyocha mol kuondego, to kod le mamoko manyocha odak kanyo, nikech kanyo nyocha onge ng'ama odakie ma dhano, ne en kama oting'o bungu. Koro gik maricho modak e bungu winjo tik mach. Ka giwinjo tik mach to ging'e ni ng'ama nigi mach en ga dhano. Koro giwacho no kar ka ni dhano osebiro dak, ma dhano omoko mach. Koro gidar, koro gisudo machiegni. Mach no oriembo mamol machalo kaka thuondo kowinjo tik mach. To ok gimol ka gibiro e ot kama ogerie. Majno be nene kamoro amora mane joluo mako piny kapod joluo ka dwaro kama gidakie. Ne ka uchopo to unwa ka jomoko osedak kar kanyo, ka ok udwa goru kodgi, to udhi kubolre to uwacho ni an bende wakwayo ni dwa konyu dak ka uyie. Koro kuyiengi to umigi mach. Manene ka one ka mach dum kamoro, to joluo ne dhi monjo jogo ni to mach mwaneno ka gin joma dagi, idhi luoro gi mondo omakgi koro to gidak. Ipenjo gi ka gibe koro gidwa ng'ato, ipenjo gi mokwongo ng'ama omiyo mach. Nikech chiwo machno en ranyisi mar teko mar spirits mag weg kanyo. Weg kamoro ema chiwo mach. Sama idhi go dala majni imiyi kod ng'ama kwero ema idhi kwany mach kuome. Koro en emiwacho kwara ma ng'ane ema omiya mach. Machno ema idhi mak go piny. Kama idhiye cha idhi mako piny ne anyuolau gi clan mangima. Piny ok en mari, en mar clan. Emomiyo ka jaduong' biro dhi nyomoni kacha, to bang'e ibiro rwako clan, jodongo clan miluongo ni jodongo anyuola, ibiro rwakogi tiende ni ibiro nyono kanyo mondo yieng'nigi, nikech gin e weg kanyo. Onge welo manyalo biro yieng'ni kaka pok yieng'. Gin e weg piny, manomiyi mach mondo giritni kargi mane giseno. Erokamano nyakwata, koro moga duong' agenwa nyakwata olero kanyo ni sama iwuok idhi go dala, sama uchope ma koro idwa gede, gimikwongo timo imoko mach. Winjo kolero kanyo. Biso oganda mag Jokristo aneno ga ka guro msalaba. Msalaba ni dwa chal mach ma nyakwata okelo ni kose ento onyisa. Erokamano Kenja, ing'eni nyocha ne wawacho ni kidhi go dala ka an achopo kanyo kaka bishop, donge ing'eni nyaka kuonga penj sironyo ma jogo dwa tiyogo kata formula ma gidwa tiyogo, nikech nitie jomoko oyie kuom Nyasaye ni wan wadwa donji gi dala. Nikech chik mar ng'ato ka ng'ato owuon odwaro kaka otimne. Kwasepenjo mano bwang'eyo, koro wang'eyo kaka kwasewachonwa kaka odwa nogo dalano, koro wang'eyo kaka wabiro donjo e dalano. Msalaba wasega ng'eyo kata nyaka indiko ni kanyo duto ema noting'ie tuoche duto nyaka chandruoge duto mag piny. Kata ka ng'ato nwang'o waro kokinja to iwinjo kowacho ni an gigena duto mana an go mag juok, nyaka gigena duto gi timbena duto nating'o duto batere e tie msalaba. Kae emiweyo ga gik moko duto gi richo duto te. Kani iguro Yesu e msalaba to ji duto ng'eyo mama, kata ka iwan nyithindo tisomo ndiko kichako donjo klas 3. Ni Yesu nene ogure msalaba, to sama ni gure msalaba nene oywak malich, to nowacho ni Nyasaye ma wuonegi ni mondo owen oganda gi duto richo gi magitimo mondo mi okony piny. Koro ka duto ema chandruoge wa duto nobetie. Koro ka wabiro mwaguro msalaba e dala kwaleme, to wachalo ka joma kelo ni kwe, kendo wadwaro ni rieko mag gorowa kata yambe mag chandruoge duto kata oganda manyalo dwaro biro kanyo. Ng'ene Okinja kiguro msalaba moro kanyo, to ka ng'ato donjo e dalani kanyo cha ne pok onene, to msalaba ne mokwongo nene, to pache buok. Kapo na en kod paro moro marach, to pache duto kod pache maricho ka gore msalaba cha to neno na gimoro nkae. Koro ka en kod paro moro marach, to koro konyal timo gimarach. Mano emomiyo waketo msalaba. Wuod nyaka Abila ka medie matin kama Rebni owuoyeno, iwacho penjo moro mar msalaba kiriwe mach. To kaneno ka Rebni wuoyi majno, to mach to gin go i kanisa i altar kacha, nikech kacha musumama gidwaro ga musumama kwar marachar.
maka imoko gi gin mach giliel kata mana kineno altar mag kanise madongo dongo inwang'o kaka ma oketie msalaba ma Yesu onego bed gane nitie mach moro moket kanyo ma en oliel mok dwa nosip osiko en kanyo keche mach no en onyiso ga ngima ne nitiere ngima madhi mbele ema kata Ramuga Jwang' nong'eyo gacha momiyo ne kata ka ng'ato go dala tineno ni mano bende en ngima manyien ma koro ng'ani dwa chako koro kacha kanyo nyaka bed ni mach lielie mach no en bende en mana ka medo moko en kaka gimiluongo ni nyota mar ng'ato ma be koro liel dhi mbele mago tetete gin ranyisi mag mach manene Ramuga Jwang' ne weche mach no ting'o weche mang'eny e kit dhano. Erokamano Bishop, kapok wadhi penjo machielo, nyikwa Ramogi nenoga ka samigo dala tiguro msalaba to miyo make to nyathine omake to wuon dala bo make machal makwong' ruok moro ngatie lere nyikwa Ramogi mapok ogo dala ang'o miwacho ga kanyo? Erokamano Kinja. Ing'eno mana kaka seche mineno ka okewa wacho wach mar mach no pod ok adago wach mar mach nikech mach liel nyaka kanisa bende but pod ang'ada matin nikech pod abire kamoro amora kata na John Njue Bishop ineno ka nyaka go gine mar ubani osega wang'o mach ubani no golo nyaka loswa gi gik moko maricho richo sama waketo msalaba ka waguro matiende ni mise mar dala no osechakore mise mar dala ni samo chakre samo waguro msalaba ni matiende ni mise mar dala no wagure e msalaba to kod teko mar Nyasaye to wege mag wuon dala ni en dhako guode dhako kod chuore keto dhako gi chuore gin gi nyithindgi dala ni joge mabro dak ka dala ni wan kaka jokristo kija sam wakete ka wan kod ng'eyo kod lony kendo bende wakwayo ne dala ni obed mna kod kwe to king'e ni ndalo moko kogo dala to dala inwang'o ka dhano seche moko iwinjo ka ng'ane nogo dala no kaka nogoe dhano notho i duto gimoro nyotimore kanyo kata inwang'o ka seche moko gik moko notimore maricho dala dala koro kolokore dala koro wan kaka jogo molony ego dala ka waketo msalaba to wadwaro ni sama mama make kamae to baba bende make kama matiende ni wamiyo gi gweth mar kwe mar dala no mondo sasa ma giendelea kata gidhi nyime kod dak e dala no to chandruoge gi duto kata ka polo moro biro kata go dala kata ng'ato biro kelo gimoro marach to seche mamoko kwatimo mano ero to kuom ng'eyowa mar Kristo wang'eyo ni chandruoge duto kata wuogo mana ka moro amora yote kata ka baba gi mama onge to msalaba ni orito konyruok kod kwe mar dala no mane momiyo waketo lwetgi mondo mi gin gibende gibed mana kwe kata kaka wang' sama ginyuolore e dala no to ginyuolore ka koro gin kod kwe onge gimoro marach matimore e dala. Kinja karo msalaba no ayie kod rebni nikech Ramuga Jwang' nong'eye kata ka msalaba pok obiro ma ne nitie gima ne yath mane iguro mano ema ne imako ga kod ng'ama go dala cha guode ma kanyo koro kanyo ma jaduong' bende nobiro nyono gi kanyo tie weche mane nolamo mag Ramuga Jwang' ne kar kanyo mo gitude nyathino kanyo motho dakie gi joge korito kod oganda koro gimogurno mano en ye mise kaka nende rebni owacho mise no kanyo ibro kuny mo ok kuny guru moro nono ikunyo kama gurie gino molamie to ng'at migero ne dala ni en mokwongo kunyo kanyo kose kunyo to kendo en mokawo yath to guro kanyo koro yadhno emibro pimo kodo kaka odni dwa bet to yadhno en ema ibro keto samo oseger odni yadhni en ema igoye pata mar dhoot matiende ni yadhni ochung' kar dhoot oting'o juogi mapek mag weche mag dhoot koro en migoye pata koro koseketo yadhno mo duoko lowo kod keto tie yadhno mano e seche ma koro iluongo fundi kande to en koro moko mach wuon dala migono dala koro moko mach kanyo machiegni to funde ka koro iluongo jok ma koro dwa gero odni mondo gipim ot kaluwre kod kama ne ng'ani okwongo fundo. Erokamano nyakwata nyikwa Ramoga Jwang' ageno ni kanyo winjo nyakwata samoro nyikwa Ramogi kaka wacho ga ni tuomre gi pesa moro koro osewuok boteri odhi go dala en gima badeni moko yudo oseka keto piny tiwacho ne ot moro ibro dol ka kiorango koni
kore kibo keti morango rangach. Nyise nyikwara mogi nang' momiyo ok ger ot dichiel morango rangach. Molo ketho pesa yot moro matin ni donje kendo kore kibro gine no maduong'. Wodi nyaka bilo. Ing'eyo ni nitiere chike ma Ramogi oketo ma nitiere gik moko ma nyocha ne awacho chenro mokwongo mane chalo kaka sama itudo ng'ato koro cha. Nitie gik mitimo liswa moko kanyo. Ma liswa gi gin gik ma ok dwan mondo kamotimgi en musik ni emorito dala. Nikech weche gi pek nyalo njao dala. Nitie kata ji ma koro ok dwan obi odonje e odni machalo ka jok ma ocha. Koro nyaka loko odni nikech odni chalo ot mogak. Nikech chieng' manidhi time en nitie weche matut manotim go ot. Koro en ot mogak ma en mana mane idonjo kodo kanyo. Odni bende ok ne dwan mondo osik kar ka nikech ng'at ma dhi donjo e odni en ng'ama dichuo. Dhako ne ok biga benende e odno. Odno niluonga ni kiru manende otud kodo wuon dala seche modhi go dalane. Ma en ema bro bet e odni ndalo 4 ka koro ot mar dhako igero. Koro odni en ot miluongo ni mogak kata ot magumo. Nikech dhako ok biga kodo e odno. Emomiyo nyaka ger kendo ot moro machielo ma koro gibro time kwer mar ng'ama dichuo gi dhako. Ma ot ma gitime kwer cha. Odno en ma koro ok luonge ni kiru, en koro iluonge ni ligala. Koro ligala no en ma obende ok gere korango rangach. Mana kaka kiru cha bende ok ger korango kuma rangach bro bede. Koro ot mar adek en emigere ga ot mar dala morango rangach ma ibro rwako kodo jodonga anyuola. Odno emibro loso rangach chieng' ma jodonga anyuola donjo. Kendo mane ot ma koro bro rwako nyaka joma oche. Ma itemo nyiso nyikwara mogi ni dalani ka ute adek moriei. Mana ananyiso gi kaka Ramogi ne nopange. To jomowi oloke sani time e yo mopogre gi Ramogi. Gibende giloke gitime kamano. To an ting'e ni tichna kaka Ramogi dwaro e kaka wacho. Kech an to wan kodi wana joote kae wan. Bishop, piny sani tek wach mar Ramogi ni kigo dala to udi adek mochong'i kore kitiek adege ka ori dibi dalani. Ineno dwa kethe gi yor msalaba. Ok ing'ene okinja mae to piny bende tinde lokore. Piny ka lokore gik moko biro manyien mopogore opogore. En mana ni sama ing'iyo kaka piny lokore to kik iwe piny no lokre kodi kabisa. Diwe molokre kodi motieki ka ok itimo gik moko mane onego bed ni timo. Ahinya e weche mag dala. Nyocha ne wayudo kinya ne sama ng'ato dhi go dala nitiere chike ma seche mamoko ibro nwang'o ko gi pek kabisa konchiel. To konchiel tinwang'o ka gi pek nikech kaka go dala noting'o weche mang'eny. Nyocha ne wanwang'o thuolo mokalo ni kidhi go dala to ting'o gik moko mang'eny kabisa nyaka kod chike ma nyaka lu manitie ma bende seche moko inwang'a ni kokilu tinwang'o mna kin kod chandruok. To sani to kine ka tinde ng'ato bro wuok awuoka nikech lony odonjo. To en kaka ne odonjo to ogero ode matin to kosegero ode matin chande to kendo mna godiechieng' no chaka pimo ot machielo to dakia chaka gero ot maduong'. To chikwa mar luo machon kata kane ne wach Nyasaye pok odonjo to ne nyaka iket ot ma idhi donjo go. Kisedonjo odno to bas bang'e ing'ene mana kaka okewo wache no ne kendo kodwar chik kabisa nikech en ok tiega kod chik. Ot manokwong ger cha nok tiek chik kode. To ka dichuo osedonje maketo simbo mar dichuo ni dichuo emorito dalani. To bas korea ka odhi donjo e dara ma kuri luongo Malgalacha. Malgalacha en makoro nene bang'e to bende joma sani gin giwacho ga ni koromo ndalo 4 to koro en ochaka gero ot maduong' no ok time kamano. Ni we dala ma dala nyaka to maber bulothwo. Korea kiwacho ni korea kidwa chako gero ot mochiko rangach. To koro ng'eny gi aneno ka duogo chien kendo kata kuom joman kuom Nyasaye ng'eny gi wacho ni mago gin chike ma ok onego ji luw. To an jaduoge wach ka wacho ni chik mar Ramogi Ajwang' kidwaro chiki ni dalani mondo oterre kendo dalani mondo odhi maber koni nyikwai ma kata ka chiemo ri onge ti chal yien motwi bawo maduong' miwacho ni macha bawo makang'ane
bao no dong ka in mi bao no to kanyo to nitiere matunda kata olemo ma ji neno machanen ka ng'ane nikech ang'o nikech ni gero dala kod kaka chik mar luo dwaro. Nyaka bilo achora e tich penjo. Ing'eyo ne nyikwa Ramogi Ajwang' ok ong'eyo sama ne ng'ato ogole bodhi go dala. Nodhi kod chiege gi nyithinde wuode maduong'. To koseger dalani kochopo gimoro sa 3-4 otieno to nene jaode jodok adoka kuma ne gi aye dala. To en emodong' e kiru manende odonjo kodoka. Bobedi e ndalo 4 sacha ma en kanyo ndalo 4 no igero ga ot ma dhako biro bire namba 2 ot ma namba 2 cha mobendi gere mana ka dho ode omanyre kod dho ot manotude go ok gimany kuma rangach nitie. Koro ka odno rumo koro ka dhako biro biro e odno kata ka en ga gumon to dhako maduong' ema ot mokwongo ger cha mare en mokwongo bire. Koro aka biro gero od dhako mar 2 bende be biro biro bang'e kane gisedonjo kod dhako maduong' e odni. Koro aka mar dhako mar 2 be ichako be dhi mbele dhako cha be biro biro. Koro gibiro gana biro achiel kachiel kama ne gero gi agera. Koro mon ne dok ga doka e dala kuma ne gi aye ka chworgi nindo go dala. Ma ok ne wuok ga dhako dichiel to chieng'no ema ne ube uchako uninde kanyo. Koro ka ng'ato po nono ni tho kapok igero ot morango rangach koro ema ne iwacho no ot mane udonje gi dhakoni itho iwe dhako ligala mane ga ligala ke en ot mane ni kwongo koni en ga ma udonje gi dhako mar 2. Erokamano nyakwata kogot Kwara Ramogi Ajwang' nyaka otaro koro lero nwa wach udi 3 migeri dala. Awinjo kowacho nitie sama igolo dala chik luo wacho ni igero kiru to kiru ni ninde gi wuodi maduong'. To dhako to dok adoka idalau kuma ne untie. Ae to nitie ot ma koro ibiro gero kanyo mar ligala. Midonje gi dhako. Ae koro nitie mar 3 ma koro luongo dala ni dala. Moger korango rangach. Nyakwata kapok abiro ir bishop nitie nyikwa Ramogi ma bedi dwar ng'eyo ni gisewinjo kaka igedo kama. To simba be nyalo ger chieng'no. Koro nyaka bilo simba ibiro gero ka min wuoyi osebiri ligala ma wawacho ot moger miluon ligala ma gidonje gi chwore mano ka gisedonje be gisebetie kanyo ndalo 4 bas wuoyi gera koro gero simba nikech jonyuol nyose bete e ot e dala ka koro idwan wuoyi maduong' ka bende oromo gero simba to koro gero simba ne Bishop akiane Kristo siro kaka nyakwata oke kanyo okewa wuoyo maber kama nyalo mana medo kanyero chako gedo mwalo ka baba gi mama no osegedo gisegero nitie udi 3 ma nyakwata olero. Nitie kiru ma ng'ato kago dala to donje gi wuode maduong'. Ayo chako goyo nitie ligala ma koro biro donje gi dhako. Ae to koro nitie maduong' ma koro igero korango rangacha. Koro udi 3 gi man migero go simba. Ok ing'ene kanye ma kelo ni Okinja. Udi 3 gi ing'eno Okinja dala lokre mana dala nitiere kaka dala lokre ga dala. Ing'en dala nyalo tamre moko lokre dala kata higa. Mana paro joma winjo chenro ng'eyo. Koro dala koselokre dala nyaka gedo chakre ga mwalo. Kata bed mana nen higa achiel kata bed mana nen higni 2 ok nyal chak go simba mwalo kata bed nan kijana man mwalo oikre machal nade. Nikech seche moko inyalo wacho no okay wan garaka ute 3 gi osegergi gedo koro chakra chaka mondi owuoyi kodi owuoti gi wadwan koro chak gedo. To seche moko loso dala ni no koselose manyo wawuoye thuolo mokalo cha mano onge simba mopodi nyalo ger kanyo. Nyaka jodongo wachnwa ni wan koro la woni ang'ane un to koro chakura chaka gedo rangaranga fundi moni chak gedo baba niko wacho ni kamano ting'ene baba ni oseloso dalo osebedo maber. Koro simbi chaka ger. Ing'eyo ne kanyo dupo kawa kier moro bet ka nyikwa Ramogi Ajwang' ok winj maler. Nyaka bilo seche ma ng'ato osego dala ka koro sani wa joma dongo wasegago mierwan go. Ing'eyo ne iwinjo kiwacho ne ng'ane ne otho i dala ne kapok oloko udi. Kuom mano yawuoyi ok nyal loko udi mag simba gi mwalo nikech jaduong' ne koloko mage. Koro nyaka jater bi ma konyo mon koni
loko udi ogolgi e udi manyo owegi go ma chola kiketogi e ot miluongo ni od okola molokne mondo mi kata nyithindgi thuolo mar golo pesa mondo koro gerne ot maber nikech osegole e od chola. Koro bang' mano koro aka yawuoyi be nyalo loko utgi. Tiende ni yawuoyi nyocha ga kod simbni kocha to dala ni to pod ji ni alegala. Erokamano nyakwata kuom lero kanyo nyikwara mogi. Wadwa dilo juogi komondi kech sama wawuoyi wach mago dala nyaka wamira mogi luor. Wadwa ni wadilo juogi gi ngolo moro maliet eka wachak waduo koro wanyonre gi wach magolo dala ma ng'ama dilo juogi aneno ka en obondi diel kama tara. Akian wer man owerunwa lakini wabo winjo kaka owere to negi budho ni nentie e piny Alego gweng' mar Masumbi ma en budho manolos kod japuonj Owito Suri. Kwara mogi makong'e japuonj Owito Suri nosetho kanu puonji Agoro Yombe Secondary School, ne en principal mag Agoro Yombe Secondary School. Nyasaye nosekawe to en ema noloso nwa budho ni kod Felix Owago kacho odgem Nyawara. Warwako budho ka wachak waduogi wach mar Abila. Erokamano. Abuyo gole to konyango ko tugor nyamino jango ka pomo ka tinda rombori gugoda lagi. Angira jodo kele jaro baya ko bonyo bambo kutoka umai to ko mana taro. Angira on babara kiti ko dundu makati bukti go gra pala kore korai. Bobondi nyaru tiena bida irumino lil. Wadiga biga bobonda biya sembolwa. Dalangango ni nyakira butani dario ho tia luoro pinyu mangano wadiga biga wonu matara ulo tel sakwa bondo kaisa ko bia ninda kiel ho tia luoro pinyu mangano wadiga biga kendo wadigo tindara dango dokwo bondo urege kalwenya iba urega tos ho tia luoro pinyu mangano wadiga biga wonoriko neno teru malanga jwaga bindi kobe ubiero buwa ni dario to tia luoro pinyu mangano wadiga biga reawer na buwa no dielu siepu na jauchi wege liazu odi di jolwo jage windeno oma giru mino pondo kobiero koduere dan o wadigo ndabapol iliaso wadigo chakan o chakara wo koneno nyoyo pienu wange juo to hawen bugonyo jiyo yenge dala to anani do keju kudoga makayeng kwer bodu bubu ano dielu tiepo na jawuchi wege milia tuodi di jolwo o dielu bonya seje ujolo ke komina iluongo bomina ju uto nyuolo ng'ato mawoto kata molu piny to ng'amo nyuolo to ringo dhi yeneru kwano diel liato ke ugomina omina budu kugo pingo kata dayo ge yeneru kwano diel gosiepo na jawuchi wege miliatu odi di jolwo jage mneno oma ero mo mano to nego min mare mamina wor kolu kodo pielo kolu minu machi uchi wege ero mo mano jage mo woto guo umoro bo pio boy bo pio dada ni to ya makine no kwer makata da ida biru baye ye magi woto gong ya wotu ge mo oma ye mago jono tibi ya budo guo umoro bo pio no kopio o argo ganga kopio tieno wo ma onga to tembo nyari ngatu biro ne kala wo ni onga to uchopo kanindo banyako gomba kaguo Nakogolo wari tiende patoro wak woto chunye kirini akira kakogolo long maunga toy nandido soki nyako jere nyako mor kubaji go mnabo ni kakagolo long maunga toy ngato paroria ko bogato diolingi kitanda kama ngato yue galno to on karo paro ne manari ko kakogolo long maunga toy pasia mamare ye murido pi ai fuandre yonget to chuogolo long ling maunga toy ai to chuonga vitol oko wadi nyako kumobeti kom ayo ko wadi nyako kumobeti kom nini lady luok tiendi pio
kise luoko in tipuk pigo in kise puko in ilo tigo chuth an koda rumo go woko makine na wok jachiende mineno in Kondo kadero manani ano mjeo ojo tal matal ginyiri mabeyo mane nyingo bonde ojo tal matal ginyiri mabeyo ojo tal matal ginyiri mabeyo kamano kondo kadero yada an ngamula Bangkok mogo nan kotsi da kila bumol ko hula makot kondo kadero domna sei da ko pedho to bodre an wuod nyandiru da ko pedho to bodre na loso maber to ngani Kao nuono winga biro kato dudu kondo kadero ma kiegi moro siepna ero hamano joba Kodo kodero. Winja. Awinji. Ano kachuo tuge nyawara. Na korodera kama leo. Bio cha kanisa, chamo kanisa ni sana nena. Kotu. Bondi kore motom pio wadu adar. Obani komoni dango ke ugore nyabori kodane rugono guro ulo mono ninda bayo na kutuni kurenga baya uno matara ne na pia nindo kalkada dalolo kamaloa ulo mono ninda bayo na kutuni kurenga baya awero kwando biambo bodo chiro bogu bono uma kay nyang kamlenyu biambo bodu bono tiro Kapia konyango bowadi dina poto kato kumbe yedala gileo kota rogo nyang nogo Utoti kwa luba musiepu na magoro kotumbeja Jai ora Natimilu ngogo swa numutu mfupi bwano biambo Kodu sungu shotu manu bwano biambo Budulu woto ngatu munyadundo kare bako silwande yumkare nyako Ngato beri karu mula wudo chino bogi buno uma Nyanga kam lenyu diambo boru bono tiro ko tumina koth kam dan ori ya boy krenji tu makati wero boya dima boy dakrenji musungu bwana geli landi tu mubiro baru bichi kanyo habere ngubano diambo nyanka ratandi bodi ratandi ko gowayo iluongo muchura machuru gumon liete wodo gudu karabu wagi muluma kianga mobier Osoti go gudu karabu wagi muluma kianga mobier Ngato woto duka wota wahia woto duka wota to bako ni do koyaninda ngato nanga pesa bichieng mangato disiro kar di duka modo nyonge ko tananga ngato baro we duka kendo ngato do kor chiemo ato nyiwa mbuta reche moko kongo ridala bako mango mbuta bako dak dawie chorani kato pesa chiemo to antani do ko idala bakin wango mora Bila ko buko pa ko jaode ya yura unge yamana togo ko mama unge yamana togo Koreo gomedo jo kanyangelo bondi konurigo yado Avero dol ko pondo ora majase je unyolo moda kinyaluo kumualo na ewo digura jo kota gorimo Avero dol kanyakanu mamini nyari kanyango moda kiranda go mualo ke ugohodo no bondi Kone ya wonu ngonga timedo ngongo do ya wodi nyari jo baro gongo katengu wang no ma Ya tejo ko dwaru wonu digo wadio kao ndiga mamare go wok dalo kondo kogonda kaya seje unyolo moda kijajo kumualo kuja kaido dumi nyaringo to chuma bire nyono to chuma biro ae to donjo kawanyangu konyango woni jaseje ma unyolo moda kumasanga malo bokolo nyango kawanyangu wakego kele oma
biro kama taro lo koriko baba kaina okubinu anga dalo no dogo ko mama podu nitie tenu wangu nyapenya mama epenyo nyari do mualo inene obondo koreo kome dojo kanyangelo kadielu nitie mama to wacho ne mbobondi danga kanyawaga to nindo gokugoki Kugudu karabuogi, oda nyambo nyaru ndiyo manyaru keru mualo, ori jakongo nitie yo jumatumato, yo unyolo, kautego mondo ulawe kawol chomoluluonge, onyango kabanyanga kego to watu mama, kugudu karabuogi kaito kego lave, joka ilo biro, naneno don kokondo, inugo nyango kawanyangu, amoto nyango no saro. Maudo nyaka wanyangu. Hiyo kidogo bonde onyango akego. Machiegni kendo nyikwara mugi chenro mar Abila kaka makinde duto wapuonjre luo kitegi timbegi wang'iyo go dak kuno machon dak oganda wa masani mondo wayud go wang'ayo kech adiera waneno ka piny luo rochre kech oganda wa kong'eyo kama Ramogi noaye to watemo fuono mondo wang'e kuma Ramogi noaye eka wang'e kuma wadhiye. Aneno ka nyikwara Ramogi mathoth moloyo jogo manosomo Agoro Yombe secondary school kuom ngano kara japuonj Owito Suri notho. Owito Suri Nyasaye nosekawo koro watimo mos ni jogo mane kong'eyo. Kwataw kogot obondo osedilo juok Ramogi Ajwang'. Wadwa ni waduo kama wantie to wadwa ni chak ilerie nyakwa Ramogi Ajwang'. Igolo dala ni sani wasiko ka kwanyiso nyakwa Ramogi Ajwang' ni sani ka ng'ato kendo tek mondo oyud nyako mapok nonyuol dala ni. Koro sani ka ng'ato kendo to nyaka obed gi kimirwa. Adwa ni ilerie nyakwa Ramogi Ajwang' ni to kimirwa ni tigo go dala nade. Wadi nyaka bilo kimirwa sama ng'ato dhi go dala to nitie nyathi manyo osenyuolo bende gi mamano mamare to nyithindogo sami dhi guru ng'ama go dalani koro jaduong' madhi nyono ni dalo un kode gi jala to nyithindogo koro sami mako gimiguri go chami lamo cha gin gichung' achung'i buti ka giduto onge mamako gini nikech ok dwar weche mabro kelo koko bang'e kendo sami guri no ok nyal guri kod remo ma ok mari nikech ing'e nyathi kimirwa en nyathi mama ing'e ni i dala ni gatie dala minwang' ka nitie nyathi mama to nitie nyathi baba to ok ni mano gipogre ni koro ng'e ni ging'eyo na an ng'e na nyathi mama an nyathi baba ma en mana language mar Ramogi Ajwang' ni ng'ama miyo okende kod nyathi koro nyathino en nyathine en mobiro go to monyuolo ka koro nyuolo gi jaduong'ni koro jaduong'ni ma nyathi jaduong' koro mano ma Ramogi Ajwang' luongo ni nyathi mama kod nyathi baba isamitimo weche kweche koro ok ginyal mako gimiguri kodo kidwa ni kikiroch dalani to kidwa rocho dalani ting'e ni bro keto ni kwedo nyathini to koro mari chayo miketo nomako to kanyo dhi chako kelo ywaruok to bro kelo rochruok mag dala koro gin gichung' achung'i bati to in ema mako gino kendi tiguri bas to nikech ya gintie ok gionge koro ok wach ni go dala ka nyithindi onge gintie kodi mano e kaka kata seche mag gedo kochopo ni koro gibe gigero simbe nyathi mama en temo duong' ni nyawadgi sani nikech ng'ama onyuolo gi en mama achiel koro onge kaka moro ni biro bedo maduong' ni mano okuongo nyuolo koro mano maduong' ni mane mino biro go ni en ema okuongo gero simba to sama ogero simba gima ok dwan mondo otimre en ni baba gima koro ka en mopidhe ni ok nyal wuok go kwache ko bendo wuotho go ko ai od jaode koro idre mwal nikech ing'e ni ng'ama wuon dala ema nyaka siem
ne nyathine ni ged kar ka. Mano chik luo dwaro. Koro ok owuog go kwajo kodhi kacha nodhi siemo ni in wuonyagi ne ged ka. Koro en onyisa nyathino ne ineno mwalo kar kacha. Kama oboke moro nitie cha dhi ged ka. Matiende ni owacho ne nodhi kacha to kodhi siemo ne bochopo bonyono. Koro nyathino gedo ok ong'eyo gima jaduong' timo to min mare to ng'eyo. Nikech en gima giwinjre kod min nyathi. Min nyathi bende ong'eyo ni jaduong' ni nitie gik moko nya timo ni nyathini. Ma koneno ka jaduong' wacho ni wadhi asiemni to min nyathi dawa ni jaduong' ni dwaro rundo na nyathino. Nikech ong'eyo maber ni mano ok rembe ere kaka otimo kod gik kwe. Koro emomiyo owacho ne ni wuonyagine neno kama obinjo moro otwie kacha madhi gedi. Ogedo kama ng'ama duong' onego gedie. Nikech en otelo ni nyathi machielo. Koro chieng' mochopo ni nyathi maluwe mar ariyo ni koro dwa gedo. Mano jaduong' wuok e od min kucha. Ka bende nendo nindi odno. Ok owuog kuro moko nindi odno. Owuok e odno to owuotho gi nyathino nuonyagine wuoth ane adhi anyisi kama igedi. To odhi to siemone bath od wuoyi manokuongo gedo cha kuma onego bed wuoyi mar ariyo gede. Odhi to siemo owacho ne ni ged ka. Jogo gedo konchiel gi te. Osiemo ne in koro ged ka. Matiende ni wuode ni koro nyono ni kanyo. Moro cha to no ora bodhi ok no nyono. Mano koro ako kelo kata kwe maber. Erokamano nyakwata ok. Nitie gima jomoko wuondo go nyathi ma jaduong' onyuolo ni sama owadgi maduong' ne ni dhi gedo to nikech ne obi kod owadgi ni koro en iwuondo nyathino no oor maduong'no kata e duka. Koduogo nwa ka nyawadgi osekunyo bur. To burni to en ot ma ok mar owadgi. Mani ng'e ni rocho mna nyathini ni wuon. Nikech ere kaka okunyo ni ng'ato bur. Ng'ama okunyo ni burni ma e ng'at machielo. Koro ok onyal kunyo bur ma od ng'ato. Ng'ano kuny bur ode kende. Erokamano nyakwata. Nyikwara muga jwange nyakwata olero kanyo. Bishop waduogi chien kar musalaba ka. Kata kaka nyakwata utemo kelo kar gero simba. Kiani muma chada winjo kaka wacho ni herwadu kaka heri wuon. Nyathi mobigo ni unyalo chome achoma tir mondo luwa kode weche dala kose kaka nyakwata ukelo ne kaka ineno ka ber ko. Okinja herwadu kaka heri wuon. Jomoko paro ni nyalo tiyo kode marach. Ka watiyo kode e wach mar loso dala. Nikech ing'eni nitiere gik moko mang'eny ma wawacho ga ni ka ok iluwo kaka onego bed ni itime to kata tho aye. To sama idhi gedo kusetieko weche ma dala mag loso dala bedo maber. Koro idwa chako timo chenro magi kaka ipango gedo mar nyithindi mwalo. To eka nitie nyathi moro manobigo. Kanyo bende owacho nun jo Kristo. Kanyo nyaka ibi lumna gima chik wacho. Amor kod kama okelo nikech awega no kobi paro kanyo adwaga ni koko wacho mano tabro medo. Nitiere oganda mamoko ma oketo ne gikuongo gi confuse nyathi mobigo makimerwa. To iore gikelo confusion kata bagruok moko kata duodruok moro to ioro nyathino kawo ndiga tit ore kama ging'e ni bang' dakika 30 ka ngo duogo to gik moko osechakore. To koduogo to nwang' ka gik moko dhi mbele. Ing'e ni nyathini no bende ok onyal paro nikech seche moko no ng'e ga ng'weche no ringo ga nikech en ng'e ga ng'weche en more piyo to kari gwenyo nyathini kae. Koro inwang'o ka gimoro bro timore ni nyathi mineno mokunyo burcha nyathi chande okawo lemo ma ok mare. Nyathi cha olo okawo chogo ma ok mare. Nyathi cha pi koth makecho okuome. Nyathi chan gi chandruok i dalano. Kendo en bang' gedo no ka gidonji odono ma gisechako ninde odono to en gik osechako kethra. Koro wadwaro ga ni kata ka wan kuom Kristo to gik aina go warango kaka dwa pango kod dala. Mondo mi kik wageng' wach moro ma oganda mag jo Kristo oseketo no mago koro onge mago koro Kristo selo. Kristo ok nyal loyo mano to nyathi matin ma mari mineno mani nyuolo mar dala nini to koro isekawo mochamo chogo ma ok mare kod nyathi miluongo ni kimirwach. Koro kinja nyaka wachni waluwe mana kaka onego bed ni luwe
kidala cha mondo mi konyruok obed ni nyithindi kata ka chieng' moro ionge. Ka medo utego kar kanyo nikech anwa karebni nikoda kanyakla ohero ramogi kabisa. Nyathi ma kimirwa ni kidwa ng'eyo adier ni obende kogero ode simba kucha to ger mana en owuon. Kik nyawadgi ni ket ni ema timo ne gik moko ka. Sama nyathi notho kopo no nyathi kwa bahati mbaya nyathi ma kimirwa ni tuo moro nege ng'ato nyalo tho kata road accident kenya tho to ji tho ji duto kata in kimirwa kata kin kimirwa. Koro sama tho ing'eno bendi ike mane dir od min malo kacha. To sami koro wach tho wuok no to koro wuon mare nitie gik ma koro ok nyal timo ma kata min gi ger kabisa ok dwan mondo wuon gi otim. Wuon gi ok nyalo bedo ni riwre kod min mare e seche ma koro othono nyaka kwan ndalo. Mano koro iwacho ni nyathi mama ema tieko ne kweche. Koro wuon mare odar kuom min odar kuom ni Abila ne moro duonde moro ema koro betie nyaka chop kama min nyathi biro tieko kweche mag nyathine manyocha ne notho. Magi oseketa rocho mon mamoko ma ok ong'eyo. Pod no nyuol to nyathini otho ka pod min mare nyuol. To min gi ok oluwo chike mwawacho. To ok obi neno nyathi moro machielo nikech miya ma koro tho ni ok nyo mar ng'ama odak kode ni to en koro dwa noriwre gi ng'ani kapok otieko ndalo mar nyathi. Mano tame nyuol kabisa ma koro kendo duogo ichako imanyo minanego girini keluru manyasi kar ka winje koro pe. Magi gik ma nyaka nyikwara mogine ne nyathi ma ok mari nitie gik ma luongo ni gikeni mag dala ma en ok ochopne. Gin gikeni ni en ga gima lach kabisa ma kata ka wawuoyo tinwang'o ko oting'o lep gima wuok e dhok mano gikeni matiende ni gweth kata kuoyo. Oting'o gik machalo kaka koro mwandu mineno machalo kaka dhok miweyo puothe gang'o. Nitie gik moko ma nie gikeni ka minyalo mi nyathi kimirwa to kod ma ok inyal miye nikech ma ok inyal miye gi ok imiye nikech juogi mari mare mocha bro kelo sida kopo ni miye. Erokamano nyakwata. Nkwara moga jwanga geno ni kanyo winjre kar nyathi ma kimirwa. Bishop unyiso nyikwara mogi ni dala Ramogi Ajwang' igere udi adek. To ot magero tek kabisa en ot mogero mogik cha. Makori gero korango rangach ma oche bro donje cha. To nitie nyikwara mogi moko ma samoro tiyo oko to yudo ga matin tin. Koro tinde gidha nyiewo yudo ga kare no to ole kuoyo. Koro gera ot bo tiek te. Kusetieko tedo kore kodwa no bi odonjie. Adwa ni lere nyakwara mogi king'iye kitwa gi timwa. Ni ka ng'ato osegero ode maduong'no koro onyalo biro to ger ariyogi koro kochako dhi oger moro ma iluongo ni kirucha aeto koduogi machielo mondo wamiye nyikwara mogi yot. Kigero kamano aparo ni abro pogra kodi malach kabisa nikech ing'eno kinja samidwa loso dala. Loso dala ok en ga en wach mar tugo. Onge yot ma ikelo kineno ka idwa ni kal gik moko mayot kod loso dala. To wawa mondi nikech ibro rocho dala kendo ibro ketho dala. Nikech kiwacho ni dwa chako gero ot nikech kelo kuoyo olo gik moko matindo tindo. Kati kelo mana kuoyo mi olo. Mi kelo bricks bi keto. Bi iko gigeni nyaka pes fundi. Chikwa mar Ramogi Ajwang' to nyaka kod mar Kristo wacho ni nyaka ichake mana piny kacha cha. Ka idwaro ni dala nino nyaka chung'. Ang'e ni nitiere jomoko ma wacho ni wan koro walamo Nyasaye to koro gik moko duto te mag chandruoge wan koro waweyo. Wan wachaka gedo. Emomiyo ibro nwang'o ka seche mamoko wang' achien. Gik moko nyaka jochiende mamoko nikech ing'e ni sama wawega dala kuchocho manyocha ne wawacho episode mokalo. Ne wawacho ga ng'ato wuok e dala gi kadhi go dala manyien mondo en bende wuogie e chandruoge manyocha entie kod gik mamoko gare moko manyocha notwe iwuok i jok
kata nyoroche manyochano idhi chako ngima manyien mondo gigeni bende yawre ibende wang'i oyapie to ka koro ibiro to kiwuok kocha gi chike manene nitiere kucha manene idwaro ni mondo kidhi go dala tibende chik mar go dala cha mondo luwi mondo ilos dala ni obed maler to gik moko chako kethore nikech ing'en mano iseloro manyaka chieng' mamoro bende ibro nwang' ka gino pod bro dhi nyaka nyikwe dalo kethore dalo kiseloso miyo kata in mana ja Kristo kata bed nani olo bricks kata bed nani idwa gero gorofa to kinja nyaki chak mana kata na udi moko madongo gi no chak gi mana kod kata mana gorofa mineno madongo gi no chak gi mana kod brick achiel kata kod mutafara achiel nyaki chak mana gero gini kaka chik mar joluo nyaka neno ni in ga jaluo okinyo kin ga ng'at moro kata kabila moro in ga jaluo to jaluo ne ga gi chike ne. Erokamano Bishop, nkwara Mukajwang' sa neno kosechako ringo neno ka Bishop lero kanyo to nitie kama Bishop kelo mawe no dhi wacho ni kata mana kama idwa gerie od gorofa nyaka ger ga ot matin ma site nyaka ger site yes nyaka inwanga kata na sani kidhi pinjwa mamwalo nyaka kamoro amora midhiye ibro no ka ng'ato chako olo gik moko mang'eny kabisa to nyaka inwang' indike gani ineno ni site office iwega ne site office no kelo wiye ni kanye makori kete upao gang'on to kae tikelo jatich moro to donje tinwang' ka pok oger gorofa no to chomoro bendo se kunye kona kucha to ng'at modak e dala no malong'o bende onge ng'ano chako ga keto mise mano ng'ama riek kabisa Erokamano. Wajia kabila ing'eni kata seche mwapuonjo nyikwara mo. Nitiere jok mosetimo gigo. Koro samoro ng'ato osetimo pok odhi odonjo e odeno. Koro wacho ga ni to ma koro atim nang'o. Ing'eni nyaka wanyis gi gima onego gitim nikech Ramogi be nowega dirise mane ji kalogo. Kane dhoot eti ni dirisa ne gatiyo ni nyalo nyumri kode yo. Kata ganda mbewa. Kata ganda mbewa. Sama ng'ato osegero ot kama chieng' modwa ni mondo odhi odonjie nitie yore mamoko monyalo luwo onyalo gero kiru moro matin to mondo gidonjie koro bang' ndalo 4 to giwuok kanyo koro gidonjie odgi maduong' cha to kata mana tent tinde ginyalo keto to gitiyo kod tent no to gidarie bang' ndalo 4 to gidhi gidonje odgi to machielo en ni sama gichope odgi no ot maduong' no ero ka gisewuoki kata kiru no kata ka ok giwuoki kiru no gima lich ahinya ma nyaka gilo mamano ta nyiso gi ni nyaka nikech rochruok biro wuokie kok gitimo ng'ato ka gero ode ma milion mang'eny kik orwak ga e dhoot ma pesa mang'eny dhoot wuon morago garangacho kik orwak ma pesa mang'eny kapod nyocho gedo to en wok pok odak e dala dhoot no nag wach mapek ahinya e kit Ramogi oketie dhoot moro ma wetwe ma seche ma koro biro modwa donji odno to koro chieng' ma gidonjo kanyo no dhoodno gole to mondo fundi orwak dhoot wuon ma pesa mang'eny manyocha dwaro koro mondo orwak ka en e iye kanyo mano koro aka odonji yo mar Ramogi maber to aber bende ni gimiluonga ni usuri mar ot kamiketo ga e rij moro achiel oweye ichuny ot tir morango kar sitting room ok kuma bedroom nitie kar sitting room ka oweye kamoro ma chieng' modonjo no to koro owal jwala mano okete ga kod ocha mano oket malo ka chieng' ne moketie gima nodong' monego ume chuth cha to dhoodni bende orwak manyien mano matiende no wiloga ot odni kata nyien kama to koro tiende ni Ramogi wacho no oloko ot ot pek ne en ga mana to ot morango rangacho ni to kod usuri gigo no kod kwer mapek ahinya kuom Ramogi Erokamano nyakwata gicham kata gweno nyaka ted kanyo gicham ing'ega ng'a gweno kod weche kitanda mag Ramogi Erokamano nyakwata nikwa Ramogi ageno ni kama nyakwata okelo no nikech chike Ramogi gin constitution mag Ramogi ma Nyasaye nomiyowa ni konyo to constitution dwaro kinde ma yale taneno ka piny osebiro matek ma mondo iger udi adek ka tich matek koro sama in gi yot aneno ka inyalo chako gedo ka in gi yot kalure kod ka winjo ka nyakwata okele igeda to ka chieng' moro itieko
mafundo osetieke to dhoot awinjo kowacho ni nyalo keto moro ma chieng' moro inyalo golo tidonje. Ae chieng' midhi donje dala to koro iluri gi chike Ramogi igero moro ma udonje awinjo kiwache kata tent nikech wadwa ni piny Ramogi odongre. Idonje moro ma tent no titieke ndalo ma Ramogi dwaro tidhi mari maduong' cha to chieng' no udonje to urwako dhoot. To gimoro wiyo wil mokanyiso gi kanyo. Chieng' moe tent ni kokuno tent ni oketo okwongo bedie mo. Oket tent ni kane oserango wuon gi moro. Wuon gi mabiro nyono ne dala. Mondo oket tent no ka wuon gi ochung' ka. Mano koro nyiso ni chieng' no ema obendo go e dala. Erokamano nyakwata, apan mano yo mayot manyalo konyo oganda wa masani mondo kik wabed gosigo mapek mar Ramogi Ajwang' cha. Nyakwata kapok abiro ir Bishop Sabo oserumo. Chieng' ma ng'ato wuok dhi go dala Kinyaluo cha. Owuok kod monde ne samoro jado adwa ni ng'iye wach mado. En kata gi mon adek koro owuok monde ne gi. Buko osechopo bo lem kaka Bishop kelo cha tich koro tire. Seche gi koro rango kar odhiambo sa 12 ka. Ae to Mika yowuok tani dhi omo pi aora bochwayo koduogo. Ka itimo nadi dala ka. Samoro koro dwa timo nyali ni jowadgi. Wuod nyaka Abila ing'en sama dhako nendo osebiro kar kanyo nikech iwacho no osega biro. To wuok ka nodhi omo pi. Kata mana noringo omo chumbi center wi orem chiemo. Ing'e na asewacho kar ka ni chieng' migo dala ma kanende jaduong' owuok dhi gocho cha. Jaduong' ema nindo ga yode no ndalo 4. Koro mon gi obira to gibro dok kuma gitimo kuma nyocha ji odakie. Kwa samo wuok odhi no lal kendi aora kuro. Ochal ng'ama odok ga dala kucho. Daligo dhiga na mbele. Giming'iyo ga en to chieng' ma koro ligalama mare ot moger midwaro donje gi dhako cha. Chieng' no entie koso onge. Koro ko onge to gik Ramogi Ajwang' tiloso ga nagu mon. Ng'ano bro dwaro dhako moro. Idala ni koso tuk. Onyalo tuk kata ka ok otug onge richo manosetimo gi dhako moro amora i dala ka. Nikech dhako cha ne noringo bodhi ya ora bolal kuro ma ok oduogo. Koro dhako manitie emi koro bro chako dala ni maler kabisa nikech onge gima nosetimo gi dhako molal cha. Bishop akia ni siro kanyo sa mano nyocha nene wasewuoye thuolo mokalo. Apara ni gik moko pod bro dhi mbele nikech kitambo ng'en kitambo udi adek gi room en process ok en odiechieng' achiel. Koro kitambo ger ot midonjo go chakiru cha kae to yaki donje legala ni mondo idonji main house. Ok ing'eno ok en odiechieng' achiel. Thuolo pod nitie ma dichuo ni nyalo organize go gigene motim mochako nwa kata dhako moro mobedo go kae. Kendo ineno kamano chalo ni wach mar ne dhako idwa ni udhi go dala un kata kapang. To kodwa gadhi en dhako maduong'. To nitie dhako matin mar ariyo ma in gago. Dhako motamre dhi go dala to en ga dhako maduong' to iweya aweya kapango tidhi go dala kod dhako matin. Kod yawuoti madongo ma ka dhako maduong' cha te udhi bugo dala nikech dala gik Ramogi Ajwang' go ga ng'ama iluongo na dhako. To kurango an dhako maduong'. Dhako migo go dala no koro en maduong' ka. Erokamano nyakwata, nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nwa twak maber kendo wapuonjre chike mege go dala. Kisebet kiluwogi nyaka ne wachak cha. Aparo nwa temo luomo gi mama didong'ie gin na kweche koro mege dala mwabuwuoye. Nyakwata nitie nyakwa Ramogi Ajwang' ma podi kotiekre kodwa. Mowacho ne to dala ne nosegolo. Bojwayo to koro rangach itamega. Ni rangach kik oket wuon ne koketo. Ler ne nonyalo keto rangach. Kaito watiek. To ma wuod nyaka Abila wanyo wasenyiso nyikwa Ramogi. Ni inyalo wuok dalau to koro in ibiro chako chikeni nikech isewuok tipo mar ng'ato. Isewuok loch mar ng'ato, in loch mamari. Ichako chikeni ka. To chikeni gik bed chikeni kendi nok gin mag Ramogi Ajwang'. Nyaka iluw chike Ramogi kaka ni loso rangach, in iloso. Keche baba ukubi dak dalani ka. Ma dalani ma in emitimo kod chike mag Ramogi ma koro gin meki. Erokamano nyakwata, nyikwa Ramogi Ajwang' ma wacho no chando ni golo dala to ng'ato wacho ni gani rangacho kiket kech wuor ne kuchungo. Anno ka nyakwata mabwa luongo no kid mar Ramogi. Mano ketho sin wachne gino en koro ketho sinohono. Matiende ni gima ne timre kawuono oweyo koro luwo kaka Ramogi be nopang
en koro timo gima wuon ne kotim. Erokamano. Nyikwara Moga Jwang' geno ni kanyo iwinjo miyo ka nisegolo dalani keta rangach. Nikech koro in gi babani un jogweng'. Koro ok in kendo jadala ni. Ng'ato penjo ganani. Kowacho ni joka Magambo chung'ie uruti ubi chung' achung'a nikech koro un jogweng'. Nyakwata wach mitieko ga. Atieko ka wacho Nyikwara Moga Jwang' ni wechewa mag Ramogi gene momiyo wachopo kama wantiere. Dine bed ni giricho kaka jowa mamoko nitie mosebedo ka pingogi ne gin ni mag Kristo. Dine bed ni ok waluw chike Ramogi. Dikoro ok wan kama wantiere ni chike go emotayo wabwa bedo ji ma jonyadhi kendo jonyasi joma nigi juogi mapek kabisa ma uneno kaka wayiengo kata na piny mwadakie ni. Dhoudi mamoko wuoro ni wan joma nade. Dine bed ni Ramogi ng'amorochre ni timbe ne richo ni chike ne muneno gi nuwacho ga ni richo. Dikoro ok wan kod juogi mapek mineno wayiengo go dhoudi mamoko nyaka piny mangima. Ma kata piny mangima nyocha uneno waserito. Ka wan jatelo momako piny mangima ma munene be ung'eya kia gimomiyo udwa na luong kata nyinge. Wan Nyikwara Moga Jwang'. Wan joma pek kaka Wino Kibrit wuod Gemrangwe ineno ka yiengo wiye kabisa mor gin gi jaije obara wudu Yoma Katwenga mano Nyakwara to kod Professor Francis Odhiambo Duol kod Professor Mondi Mududa Udalego North mano wuoyi ma bende puonjo University of Nairobi wuoyi mariek ahinya gin kod Esther Mududa mano jok mano yiere kendgi ni gin gikendre joma professors. Erokamano Nyakwata Okogot. Bishop wach man maditiego. Erokamano Nyikwara Mogero kamano kuom bedo mos kendo winjo chike wang'en pod wabro dhi nyime thuolo machielo mar wik mabiro ka wawuoyo e weche mag twak mag gedo. Ang'eyo ni waseloso gi maber kamoro amora ma intie ang'eyo ni nwang'o konyruok. Asewacho nan Bishop James Otieno Makogola ma jalego nyadhi. An jakanisa mar African Revelation Church kata Roho Fweny watimo East Africa Aboro Mission Headquarters oritwa kod Cardinal Joel Odero Buya. Ang'eyo ni joma ne winjowa ka wawuoyo kata e wach mar nyathi mar Kimerwa. Kapo ni kod nyathi Kimerwa, nyathine no rite ka ng'ama nyalo rito Goldi nikech gin magibiro ga nyaka kod hawo miere duto matinde noger ng'eny gi noger mana kod nyithi Kimerwa. Koro rit nyathino maber mondo mi chieng' moro kik inwang' ka in kod chandruok. Ang'eyo ni japuonjna wiya ok nyal wilgo jokandaga tete mane nyadhi nyaka gi nyithindgi jokobare mariembo pikipiki nyaka jonyadhi mariembo pikipiki. Assistant Chief Philip Ogola Fura Mowadwa ichandere kanyo. Nyasaye omed gwedhou kendo ang'e ni wabiro chako nere kendo nyaminwa ma Alice Locha Here manyaro Gola en hayandha kanyo mano Abila motegno kabisa kod Morris Nyakwara Here. Nyasaye mondo gwedhu kod Ramogi te. Erokamano Bishop Nyikwara Moga Jwang' ageno Bishop awinjo kimulo wach Kimerwa motegno. Kian be ni wasewuoye to sane no kogine nikech nitie jomoko ma bende dhawo ni Kimerwa no kikwade to min gi nyalo negi. Nyikwara Moga Kimerwa no gold kabisa. Ageno nwa twak maber mana kaka Bishop owacho Kimerwa ok ma nyithindo hawi to weche mawuok idhogi kod gik mitimo ne nyathino ema golo hawo kuom nyithindi to duoko ni Kimerwa. Ma ta chenro kinja makambo jaote juogi Nyakwacho paro ni chenro machielo. Erokamano kuom kawo thuolo ka uwinja Abila. Abu Gobiero, Nyaimbo